of a family. Jaod bura makibra Peter Orero koro kwa ten migao mar somo thurka mondo ne ni oro omenda mag nyithindo chon motelo ne yawo skunde dwe manyien. Jaod bura olero ni tam mokwongo jotend skunde ahinya to mag sekondar ne okale pek kalore kod nok mar omenda mag tayo skunde. Orero ne owacho magi seche mane oyuore nyasi mar chiwo omenda mag hola ne mine makibra e log tich makibra. Orero bende ne okone piny owacho mondo ne ni otieko midhiero mag nok mag klese e thoth skunde gino mabende chal kama biro thiro weche mag somo. Kane waloro bunge pesa mogik 50% nano wach ni oro first time negi wacho ni gioro 50% lakini ne ok en exactly 50%. Koro sani owinjo bed ni ka skul pok oyawore to gior 30% mar pesa mowinjo skundi otigo kanyalore. To nyaka sani pok pesa no wageno ni kapok oyaw skul to ginyalo oro. Lakini ma osebedo ga ka ok en wach maber ni samoro skunde iyawo to pok oter pesa. Omiyo jogo marito skunde kaka principal bedo ga gi thagruok ahinya nikech nyithindo onge kata buge ma ginyalo tiyogo to classes be ji opong'o, moko classes ji nitie 70. Koro thagruok nitiere ahinya skunde magwa kapok oor pesa ma iluongo ni free day secondary education.